Nyakwara Mugia Jong wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Riwruok mochung'ne nases e pachoka Kenya National Union of Nases olando ayanga ng'anyo maratipo mabiro timore pachokae tarik 29 mar dweni. Ng'anyo makamano ochan nikech 10 counties koso keto e tim winjruok mane gikete ogirimiti margi mar tich mar higa 2025-29. Bende giseyo 10 governors kuom koso chulo jochiw thieth mag UHC kata obedo ni migawo mar omenda ogolo pesa. Jagoro maduong' mar riwruog nases Seth Panyako lero ni ok gibi loko chung' margi nyaka chieng' ket e tim dwaro margi. Omiyo gichiwo ndalo madirom 7 ne governors mapachoka mar timo dwachgi. There's no issue that is non-negotiable. We can negotiate in the form of when are they going to be implemented. How? For example, when you look at the return to work formula of 2017, we had spread it over 3 years. 3 years ended in 2020. It has not been implemented. So when you negotiate, as long as SRC is not going to stand in between, and we are saying the strike is on two bodies. Let me be very clear. We have listed all arms of government because they are concerned. But this strike is direct to SRC and the county governments. Tumesema kwa siku 7 wasipo kutekeleza hayo mambo tunaweka vifaa vya kazi na kuondoka kwa hospitali zote nchini Kenya. Wakenya wapate kujua kwamba hawa watu hawako wajajitolea